Nyako Ramogi en kinde machielo kendo ma waromo kendo e chenro niendi mar ng'e jothumbe makalo ni e Ramogi TV kama bende en mbaka kaachiel koda sigana marariya mar ng'eyo jothumbe gi eki matut. En thuolona maber ahinya kata hawi maber mar yudo achiel kuom jogo eko madang' awach ni nitiere koda talent modhuro ahinya e weche gi eki mag thum, ahinya ahinya thum mar benga. Inyalo paro kinde machien kocha bende ne nitiere kaka wer moro ne olosne kata obedo ni en jawer kendo en jagita kendo bende en composer mar wende gi eki mag benga. Wende mane olosne koda nyadendi moro ma bende jabenga matuklu, wer mane iluongo ni Guy One Isaka Makaya. Antiere kode kawuono ni endi wadwa go kode mbaka matut ahinya mondo wang'e ni to osebedo ka entiere kanye, otimo ang'o gi e kinde ni endi, kasto bende gi nonro mare matut, kaachiel koda puonj modhuro ma ang' nomiwa e weche gi eki mag thum mar benga. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwaki ni machiegni mar mondo mi wawinj sigana ni endi kanyakla. Kata kamano, alime kaendi kama bende abiro mayude kama otiye e county ni endi ma Homa Bay. Wang' noleronwa ni kaendi en kanye to dibed ni nitiere kuonde mamoko mopogore ma odhiye ma opogore kod kama wayude ni endi. Kapodi, Isaka Makaya, Antie. oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny. Antie maber. Gini thoth ji samoro penjo apenja ni to yawa Isaka Makaya nodhi kanye? Nikech ne ging'eyi kaka jathum, ging'eyi kaka jagita, ging'eyi kaka ng'atno endo ma samoro ne compose kata mana wende. To kopogore gi maduong' ahinya, iyudo ka thoth ji kuom ranyisi kaka wan rika wani, wan wang'eyo ni Isaka Makaya ne en wuoyi manower. Okay. In kanye sani? Okay. An pod an e paw thum. Mokwongo nyinga iluongo ni Isaka Ogalo Thure. An wuod Kisumu Kadawa. An wuod ng'ato ni Cardinal Andrikus Thure. Be ja Kisumu. Yes. Dak to wadak Suna Migori. God Kwer ka Jolijo. Yes. Kanyo ema wayudora. Lakini in wuod Kisumu County. Wuod Kisumu County. To dak God Kwer. Dak God Kwer Suna. Wuyo korgi Bati ka. Wan jirand Bati. Koro sani waluongo ni Josuna ma dhood Kisumu nikech koro wasebudho kanyo. Yes. Yeah. Erokamano ahinya. Gie sani endi wawuotho ma wamanyi wayudi e county ma Homa Bay. Inyalo mana miyowa ni to dibed ni Homa Bay county kende mugoche nikech ji thothne ong'ega ni Migori county e piny Benga kendo kone ma Benga make kabisa. Nitiere kuonde mamoko ma samoro uwuothe koso kawuono ni endi wamaki mana Homa Bay ka? Wawuotho ga. Wawuotho ga e counties gi te ma mag abandu gi ema wadhiye matin be wadhiye. Wawuotho ga sana ok wabed kanyachiel. Yes. Nikech kata higa mokalo ne wan Port Victoria Busia County. Sani an e Homa Bay County. Be club mopogore opogore ok abedo kanyachiel. Samoro be ayudora Nairobi County. Yes. Mombasa County matie abudhone lakini asetieko ni higni madhi mana kia ni gidhi romo mana abich kapok adhiye. Lakini wawuotho. Okay. Yeah. Sasa e higni mane wapon ne umako piny kabisa koda Shuka Shuka Band. Inyalo mana miyowa mana matin kapok wadonjo kanyo. Inyalo mana miyowa matin ni to Isaka kaka isewacho ni in wuod Kisumu County, isomo kanye, sombi ne chalo nade? Ma ichopo kama koro samoro iwe itiekori gi weche mag somo idonjo e weche mag thum. Okay, an achako skunda kapod at iluongo nang'o lower classes asewuotho adhi e skunde matindo tindo mang'eny mok anya ng'eyo ka ja klas achiel adhi e skunde madhi abich kia ang'wen. Akwongo achako gi skul moro ni Milimani Migori abedo kanyo kaka ja nursery. Achako adhi e skul moro ni Masara. Pod adhi mana ja nursery nikech diere kanyo iketi nyaka imak iti eka idhi e klas achiel. Ok dwa ng'e ni riek. Achako aa kanyo abedo e skul moro Sibuoche bende ei Suna kanyo. Bende abedo abeda kaka ja nursery. Koro ka adhi e skul moro nochakore manyien ni Raha Primary School. Raha. Koro kanyo ema adhiye moyiena mabedo e klas achiel ma ae ka an e klas abich. Adhi e dala mar Kadem, piny Kadem. Kamoro nothochra kuom kanyo ma koro achako asome be nyaka klas abiriyo primary cha no. Koro timbewa maricho richo e skul nomiyo oriemba. Timbe maricho richo gi Noneno ni ne timbe maricho lakini wan bende ujana ne wuondo nikech ing'e ni wasomo to koro be wadongo wachako ng'e mang'eny. Koro oriembwa ni koro ok unyal bedo ka. Achako adhi e skul moro ni Wathong'ere mana atime 8. Yes. 8 atimo skul mane Wathong'ere primary school. Mano Ikadem koso? Mano Ikadem, mano 93. Ema timo 8. Bang' kanyo ok achak adhi mbele gi somo nikech school fee ne sida. Okay. Awinjo kanyo kiwacho kaka skunde mopogore opogore midhiye. Ing'e ni thothne wan wang'eyo ni kine ng'ato owuok e skul ni osomo ka odhi kama kama chal ni baba gi ne japuonj koro ka be wuon gi oyudo transfer to wuotho kode. Mano to bedo kamano lakini kane an Migori ne an ka wuonwa moro wadgi wuonwa mane adak go. To an tija ne tek kochwanya matin to aywago ma dala oringo oduoka dala. Adhi dala kasedok dala ka achako adhi gi skul gowadwa maduong'. Koro skul ne bor sana sana. Wadhi skul matin onena asandra e yor wuoth nikech ne onge means ma midhigo en mana wuoth no. Oweya ni pok aromo. Koro koyi skul moyudore machiegni ni Sibuoche achako dhi en bet nochiegni lakini ogola nikech koro moro ochako chak machiegni kodwa saidi. Mano ema nomiyo akela wuotho. Koro ka aa e klas abich ka koro adhi e piny Kadem. Aa nikech dawa nonyuolo nyathi achiel man mamwa. Koro nosebedo ng'ama ng'ongo koro ng'ama konye onge. Koro mama onyisa ni adhi kony dau dipo kiomone pi itedone tidhi skul. Koro idak gi dayo. Koro adak gi dayo. Koro an Ma koro apon ka dayo. mikethori mogik. Dayo kendo nokonya moloyo kare ka ne an dala. Ne an gi dayo makech, owuon nohera to kech be. Koro norieya. Kamano. Okay. Sawa sawa. Kasto bende ing'e ni bedo ni thothne idongo e county ma Migori, Migori iwacho ni ema Benga ni endi ne ogoye tach ahinya. Obed Kolela gini, ne obed Kasongo gini, obed Jokomore gini. Migori wacho ni piny Benga. Kinde mane idongo no endo bende nitiere moko kuom thumbe ma samoro kata jothumbe mane samoro inyalo wacho ni influence kata miyo ibedo koda gombo mar bedo jathum. Mano to kamano. Ka nadongo lakini ok anwang'o thuolo mar dhi e thum saidi nikech an adongo ka an e bwo church. Ne wadak e church area. Ma kata thumbe mane ywak e kor gweng' ni los party ji miel gi wan ne ok wadhi. Ne ok wadhi ma kopo noyudi en arodha ma ok wadhi. Mano be ing'e ni kaka thum oduogo bedo na mamit, wuonwa kia. Koro ema nomiwa time matin mar dhi luok. Koro time mar dhi luok ni, ng'ama oywaye thum sana side ni Ajoji Dume. Ajoji Dume. Ajoji Dume maneno ka puonjore gita, oloso gitane moro ong'awe e ng'ute kodhi kwath to ogoye kanyo to an be agombo nagoye. Koro en ema noywaya nikech muda matin apo ka koro odhi e thum. Koduogo to jathum ng'ama lich mogombo agomba moso. As koro en mochako puonja gini. En ema noywaya e thum. Kamano. Okay. Ma endi higa mane? Ma ne otimore e higa mar 1993 ang'wen ka 1995. Oh, 1995 ka. 95. Okay. Yeah. Koro ere kama koro chopo ma koro imbe iwacho ni koro iso wiyi e thum. Tichake nang'o? Okay. Sama nadhi ga limo Ajuji Dume, ka nadhi luok to wuonwa ne ng'iyo ga seche midhi tieke e aora. Koro naamua ni awe luok. Seche monego atiek e aora tatieko kapuonjra gita ni. Awe luok to seche go atieko kago gita ni. Koro adhi mang'eye matin to Dume be nanyise ni omera kik ibi ka ni tiyo na waya ni igo mana gita ni for lesa. Go gini king'e ni nyalo konyi. Koro an be kang'iyo kama gita nyalo konya go to ok ane nikech noyudo ka wuon otere kos mar charan. Koro aneno ka gima gita ni nyalo konya go ok ane. Lakini kaka nomedo dhi gi kaka obiro tawinjo ka koro oywaya. Aneno ka an gi aneno ni giwinjo maber nikech ginindo mang'eny odiochieng' gin ok ane gidhi e puodho. Koro achako duogo Gitiyo mana e ma thum gotieno. mos mos aneno ka awinjo maber. Koro achako mako gini motegno ni gini samoro nyalo konya an be abed kaka Ajuji Dume ni en. Mano e kaka nadhi abedo jathum. Ma bang' fwenyo ni koro bet ang'eye matin, to ong'ado na rieko ni omera nitie band moro Nairobi ka to okoso jogocho. Adwa ndikoni kaka inya dhi midonjie. Ne band miluongo ni Moto Moto. Mar ng'ato ni Sami Kase. Sami Kase. Ne pok adhi Nairobi wakati no. Ne pok anyono. Koro nochuna ma akawo ng'at mane pano ong'e Nairobi machulo ne fare. Motera nyaka kama nadhiye no. Chulo ne fare madhi Nairobi gidhi giduogo. Nyaka kuom Sami Kaseni. Kadonjo, to nikech gige lemo najarwako an jalejo. Yes. Kadonjo to oluonga janabi, idonjo, ging'e dhi lemo dakika kata dhi tich. Nirwako kandho. Kandho kendo man nikech kandho ok donj go narwako gigiwa machalo losari. Oh, losari. Koro an be nakia ni ok onego odonj go nikech bende pod ayot. Koro donjo janabi, karibu, adonjo, abedo ka gigo masoesi kanyo, ang'iyo gi, gikia ni gini banyalo gwelo. Koro yudo ka jothum mane gin go, bet oringo. Gigombo mana ng'ama nyalo gwelo marach rach. Yes. Koro gipenja anyiso to gikele gini amul, nitie inyalo gwelo aso ni ah, kela kela koro amulo awuondra awuondra kamano ogwelo gita moro kacha atemo luwo bang'e to ochecho onyiso ah, iwacho ni pok igwelo gita ah, aseteme matin. To otema gi thum Juli moro mar Dunia Mbaya Rhythm. Princess Julie. Kotema ne to oyudo ka goma ne immediate nikech naseng'eye. To wacho ni ayudo ng'ama nadwaro. Ayudo ng'ama nadwaro. Kochako otema mar ariyo oyudo ka goyo. Bas koro nomaka gi lwete ariyo. Mabedo ategno amedo tegno kuome kanyo saidi. Kanyo ema amedo puonjra thum. Kasami Kase. Kasami Kase. Koro bang' puonjruok thum Kasami Kase, thum nigi weche mang'eny. Koro gik kama onego bed ni koro an be ichula ayudo pesa. Koro abedo kata aneno ka koro pesa tin, pod inena kaka japuonjre, to mahitaji maga be nitie. Monego bed ni atim. Nikech tayari seche go an gi dhako dala. Yes. Dware sabun moro. Lakini wakati cha onge sim. Noyudo kisekendo? Oyudo kasekendo awe dhako gi dwe adi? Akende dwe achiel to aweye. Mano jaodi mokwongo? Mano jaoda mokwongo. Iluongo ni Sara. Koro ing'e ni Sara ni kaka communicate go onge nikech onge sim. Yeah. Pesa be aonge go manyalo dhi nene go. Koro atieko oko gima dhi higa achiel. Kapod an ana kaka japuonjre. Jathum olal oko. Jathum olal oko. Iwinjo ga ni ng'ato nyalo bedo oko ma ode gore piny. Yeah. An oda nogore piny. Simba mana gero mana we dhako. Ing'e nadok gi dhako tayari ka an gi machielo be. Kadok tadok gi nyaimbo. Dhako cha be an go. Nyaimbo. Emily Nyaimbo. Mawer achiel achiel. Mawer achiel achiel ni. Mano koro iyudo e thum. Mano koro ayudo e thum ka. Mwawuoyo maber mwawinjore ni koro wakendre. Kuta ting' adhi kod dala, dhako moro be nawe dala. Tipan ang'o momiyo nikendo dhako mar ariyo? Mano to koro dang' akia kata gimomiyo nakendo lakini unyalo bedo e ng'iyo moro. Ipo ka ibedo influence gi nyako cha ikia kata sa minyuome. An kuom mano nanyuome kendo wadhi dala. Mok ang'eyo ni moro nitie. To mano oyudo ka Emily bende tayari ne go thum? Emily wachako puonjre go thum, wayombore matin kodonjo Kasami Kaseka. Nikech adonjo Kasami Kase dwe mar 8, to en dwe mar 10 en ba ayude. Tagame e thum ka. Koro wamedo tegno kode ka. Okay. Koro kwadhi dala yudo ka ot nosegore piny chon, yo kama onego odonj go ni, e moumore. Manyiso ni kopo ni odonjo e odni, tigo chongi eka ikalo dhoot. Koro thum ka okelo. Mano nyiso Emily? Ok anyis Emily, mano koro wadhi kode oneno gi wang' nikech an be nakia ni ot osegore piny. Koro wadhi waromo gi gini waneno kode marom. To seche go jaodi mokwongo ni kanye? Bende nitie kar osedar. Koro nindo ga mana e od owadwa maduong'. Koro emodhi emolawe nindo. Koro wadonjo gi wendo to waonge ot. Koro od owadwa ne mwaninde gi dhako maduong' gi dhako matin. Ma wendo be. Ne onge lweny moro nikech ng'ato gi nyieke? Seche ka aparo ni hera ka nitie, koko cha bet mana ka hera thin. Yeah. Mama cha nohera ma kata oneno ka nyieke nitie. To ok lich nikech naseng'eyo ni an gi dhako moro. Yeah. To dhako cha be noyudo ka kaka nwabiro ne ok nwachwanyore. Ne gibedo maber. Maonge ng'ama okiero ne kata wadgi ma nyaka koro anyiso jaber. An to koro wadok Nairobi gi nyieke ni. En mochako kowa. Iyudo ni wuotho ma kilomita madhi 4 5 eka iyud gari. Gimoro 4 5 eka iyud mtoka. Kowa gi tiende mowewa koidho gari koduogo. Yeah. Ne onge weche mag boda boda gi. Koro ma koro un e bwo band mane? Mano pod wan e bwo band mare, mano pod wan e bwo band, mano koro wasewa e band mar Sami Kase. Nikech wasebedo ka Sami Kase mwayudo ni koro ot gi nogore piny kok anyalo ok nyal chula. Yeah. To nikech pod okawa kaka japuonjre. To an koro aneno ka aseng'eyo onego bed ni itimo ang'owa. Koro wabiro e band moro iluongo ni Chomeka. Nondike ni Chomeka. Chomeka original. Koro Mano telne gi ng'a? Mano telne gi joka jatelo malong'o kanyo ang'eyo lakini ne gikwanre jotelo 4. Ne joka Chomeka. Joka Chomeka nitie ng'ato kanyo Jose Jakombato. To ne nitie ng'ato kanyo ni Okidi Wuo Nyanyuok. To nitie ng'ato kanyo Okal Belbela. Magi e jok manobedo kaka weg band cha. Koro wuon go malong'o ni mane band ng'ato ne onge. Ema ondike ni Chomeka original. Ka ne nitie moro koro ne gipogore. Koro ka ne wadhi ka wan gi Emily. Koro mondo wadhi gi Emily dala, mondo ayud Emily, koro wadhi e Chomeka ni, wabedo wagocho. Koro aneno ka wasandore ka, kendo sandruok cha pod nitie. Aneno ka chiega ni koro kaka nyiri rwakore, aneno ka koro rwakruok weye. Nikech yuto mara ni piny, pension mowuok ok onyal yudo. Koro achako go kwan to ma be adhi rito nyako ni maber to sani be koro aneno koseng'e wer. To jower gi to rwakore maber kama to adhi nwang'o pesa nade. Yeah. Ema joka Juli bende lweny mok e kindgi akia ni ne gidhi e competition moro kanyo pesa moro akia ni owuok olarre matin. Bang'e mano gibarore. Ka gibarore to Ajoji Dume manya koseng'e ni koro an anyalo konye. Nikech ne ok en gadier ni joma ni ka Juli ka nyalo wuok te madhi tim ang'owa dhi joine. To adier ne jogo ok owuok te nowuok jo jo Jolly Boys nowuok ng'ato ni Agido Jowi to nowuok Elisa Chogo. Elisha Chogo dong' owadgi. Owadgi Dume. Ehe. Kato nowuok ng'ato ni Tommy Sifa. Diego pod en da, en Tommy. dancer. Tommy Sifa. To gi nyako moro ni Okinyo Nyarasumbi. Koro wan be chon kon wawuok gi Emily gi an kende. Nwadhi Nairobi dhano maromo abich. Wadhi chako Extra Jolly. Extra Jolly. Extra Jolly. Motelne ga Joji. Motelne ga Joji Dume. Koro sama wadhi to gidhi e banda ni gin ji ariyo gin weg banda ni. Ajoji Dume gi Gido Jowi. Koro gin e jotelo. Koro wan be wa join gi. Wagocho kodgi. Okay. Koro kanyo ema wame ng'ato ni owego matiyo gocho gi John Junior ni. Eh, en owadgi Agido Jowi. Koro biro ne en ga Homa Bay nogo ga drum to timo carpenter. No ong'e loso furnitures. Koro ka, ka, ka Jolly kaendi Extra Jolly kaendi ubudhe maromo nade? Extra Jolly wabudhe ma koro awuok gi suka suka. Ema koro ulose shuka Ema shuka. koro waloso suka suka. Extra Jolly wabudhe mwadhi wabedo dhano wachake wan dhano abich. Mwadhi mwabedo dhano 15. Ma Joji Dume ma koro nyisa ni ing'e ni kiyawo kambi to chal gima imedo tich. An ni mondo koro band ni onego iyaw tich nikech koro wahewo pesa mwayudo ni. Nokwongo chanda mano kasego volume 1 nikech volume 1 kaka goyo to nodhi mokalo nodhi malo sana. Wer mokwongo volume Wer one mokwongo no. gi mane? Koro noparo ga ni wich manogo nadhi wuok e volume 1 cha. To an be kang'iyo kony mana konya ni onge tiende wuok e volume 1 cha, wacham mana gini kode. Yeah. Wabedo abeda kode volume 1 no, wago volume 2, koro volume 3 emoting'o e dhoga onyisa ni dwa ni mondo koro iyaw kambi ni mondo in bende imed ndiko ji mondo joma ni kagi bende ji omed yudo tije. Bas, an be mana kaka nadhi ayawo kambi. No, dume ne ok wapogore go marach ni ang'o? Yeah. Ah, ah. Naweye gi joma oromo tich. Yes. To an be nadhi gi joma oremo tich. Adhi amedo mana moko kuom jogi. Aya, koro shuka shuka kaendi ne udhi uwuok ji ariyo. E shuka shuka ka nwawuok, sama koro ne wan e Extra Jolly cha, to ne wuok dhano ang'wen. Nwawuok ng'ato ne Agwambo make money, to gi ng'ato ni Ouma ne gi wang'i. Koro gi Emily gi an. Koro jomodong' waduogo wamanyo amanya chien, wamanyo ng'ato ne Onyango Pasaka, to wamanyo ng'ato ne Agonda wuod gi Tobi, to wamanyo ng'ato Odende Chips. Odende Waru. Eh, Odende Waru. Mago joma koro waduogo wamedo iye ka mondo koro wamedo tundo chumbi. Yes. Kamano. Koro shuka shuka kaendi ugolo thumbe mage ma inyalo paro nyaka sani ma samoro ne oting'o nyingu malo kaka band. Shuka shuka wagolo e thumbe mang'eny sana. Nikech kata kapod wan gi Juma wagolo volume 1 manoting'o Guy 1 no, noting'o thum moro ni Kupanda Ngazi Usuka, noting'o thum moro ni Weche mag Ndalo. Mago thumbe mane otimo maber ga Chieng' Joy to gi Samian Kapiny. E wakati no negi, ne, e kaset no negi moka moka te onge mano mar en mani Guy 1 noyombo nikech mache mane ouso lakini magi be ne ber te. Koro kwadhi e volume 2 be nowero thum moro ni Kwanja Wanja wach ne rach. Yes. Ne wapako ng'ato ni Yari kama ojakarachuonyo ka. To gi moro ni Opai Jerry. To moro be nago kanyo Okal Tako. Okal Tako nagoyo kaluwore gi sama nago volume 1. E production mana otim na Guy 1. Ne gi promise ni Isaka thumi ni ousore. Ma iwacho ni in gi mon ariyo to in an gi mon ariyo. Nyaka idhi igerne gi permanent ariyo. Thumi ni ousore kabisa. Ma mor, akanyalo go thum ma adhi ager ne mon ka udi ariyo ma jonyiera kadang' bedo maber. Yeah. Koro onyisa ni abed abeda mos. Abedo mos ma koromo dweche abich kadhi penjo royalty to nomiya 10,000. Oluong nyaimbo ni ting' abijni nikech jokuoge nyalo mayi Isaka gini. Isaka in be ting' abijni. Koro ating'o dhoga apenjo wach ni yawa to kare ka ok watimo production ok anyal nwang'e kata pesa manyalo romo nyiewo gita. Koro ok aparo ne wach ot mane nyisa ni anyalo gero cha. To nyisa ni ka ok wanyiew ne ji gita. Ka kinwang'o osiepni moro, Emonyiewo negi te mikwano. Bas gino nobedo na marach. To aa mana kanyo kawinjo ka wer moro osedonjo e wiya. Malwero go gino. Koro nachako wer mono okal tako. Aketo nakome e dier got. Ma koro jathum becho. Eh, to oula ywero te. Eh. Yani ocham opuodho mana komo ae gogusu. Ing'e ni ka ng'ato omiyi ouso sana to omiyi siling 10,000. Mano just ogusu mar oduma. Oduma no osekaw te. Ogusu midong' Oguse madong' go kanyo. Wendni endi line ne dhi nang'o? Nodhi ni wuod gi Josi Makaya mano Isaka wer to tija piny ngima miya msara sama tatiye wich odich aparo maisa kata kimaya ni in go wich mano to mari kech be chiemo to rumo we kalo kiepa Ruoth Nyasaye to wuon ji ohero dhano te mano koro achako becho ni koro aluongo ni jothurwa gima wuoro wich be wil ndi aketo na kome e dir got to ula ywero te oketho na chiemba te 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 mayanda ageno Puodho aye gogusu to oduma ong'wan te. Eh. Be noduogo fwenyo kata ni en ema iwuoyo e wiye? Ok anyal thum cha notimore gima funny ma Nyasaye emong'eyo nikech thumno kaka wagoye ok wadok e production cha. Harry Kamau no sponsor ya. Okay. Madhi agolo thumni kenda e production na. Koro ka thum cha omi jo media, nikech jo media ing'e ni gibedo e publicity. Kaka ogoye dichiel to simu ochako gore ni gidwaro kasedno. Gidware. Koro ng'ama no sponsor kowinjo kaka simu biro dwaro thumni igo simu oula kacha to ni thumno waonge go. To biro kuoma ni Makaya ok iyie mondo iusna thumni. An be ni inyalo miya pesa ni nikech pesa te en mano miya. Koro mano miya to oyie miya mano to gi pesa me wiye anyise ni kaw nomiya. Koro sama thum chiko to ng'ama nogolo na thumni ne nie osiptal. Koro ok ne an kanyo lakini gima awinjo kowinjo thum to penjo ni mano Makaya gin ogolo thum ni e. Eh to gigole kendgi ni e. Onge rach igolo kende. Koro nokowuok osiptal nodhi notho thum to owinjo ka en e osiptal. Lakini notho. Pan bang' wik achiel notho tuo noleme aye. Koro owinje ka en e otanda. Okay. Kata notuo ga. Okay. Becho ne ni to apani ok owinjo nikech seche ka media en owinjo mana ni Makaya gi nogolo thum lakini mana becho go ni to ok nowinjo nikech media ne kawo thum achiel ne gigo thum mar kuonja onja no. Okay. Koro an bende alamo Nyasaye ni kod oyie noningo weye owinj ane ka ni koro kik obi otim ne ng'ama chielo ma Oyude puonj marach. moro. Erokamano ahinya kuom sigana mimiyowa mamit no endo. Koro ka wadwa ni mondo mi pok wadhi e yueyo tinyalo leronwa kar wach family ka. Nikech nawinjo kitajo kanyo ni nikendo dhako mokwongo, ne un godo, kasto bende ichak iwacho ni dhako mar ariyo ma bende en jathum, Emily Nyaimbo. Inyalo nyisowa ni family sani chalo nade in terms of weche mag marriage gi eki? Family ka, anyalo wacho Nyasaye mapango. An kama donge gi chik mar kanisa ok oyie mondo ng'ato obed gi dhako mokalo ariyo. Obedo gi mon achiel. To situation ne nyalo gik makare inyalo bedo gi mon kata mana abich. Okay. Nikech kane anyuomo dhako mokwongo to jonyuolne nowacho ni nosechiwonego Nyasaye. Koro ma kapo ni ahere nadwa nyuome to akawo dhok ater e kanisa. Koro awacho ni sama atero dhok e kanisa to samoro koro wakethore gi nikech ok ong'e dak. Ng'ama dhi miya mwandu na gi. Oh, to mano bende koro anyombo adieri. Koro nyako no bende atemo wuoyo gi wuon gi mo nyako no nyisa ni an to aheri lakini nikech aluoro jonyuolna many dhako moro mondo itim ang'o ikendo nikech abe dok dok ada weyi ng'ama nosebedo gi dhako ibiro chandori. En mane okwongo yiena. Omiyo kata nadhi gi nyaimbo en mane okel koko. To ok nokelo koko. To nyaimbo be noseng'eyo ni nyieke nitie ma nyaka no odhi nyekeya. En be nyaka nonyekeya. Koro mar reason akelo dhako mane wacho ni onego anyuom cha. Koro Sara nodhi. Nodong' gi nyaimbo kende. Koro ang'o momiyo Sara nodhi? Nodhi nikech naseyudo dhako manyiso ni en owinjo ka jonyuolne dwa nodogi. Koro ok odwa noweya msumba. Okay. Ang'i dhako moro mondo abedgo. Mano ka koro asebiro gi Emily, koro nonyisa ni donge iseyudo dhako. Koro kata ka adok ok rach. Nwawere maber. Ma kata sani kama entie nogona simu mosa mosa wanyiero nikech ne wachwanyre. Wabedo gi nyaimbo e muda mwabede no. Koro weche mag thum to tek nikech ing'e ni kata mier koni joma go thum were nikech weche mag dak pek. Wang'e nyalo bedo matar to an be wang'a tar koni nikech waneno ji. Koro an be aneno ka en be koro osechako dhi kona kona awacho ni wamiye time. Amiye thuolo en be ogwere matin. Kik aridne ahinya. Koro en be nodhi kando. Koro ka nodhi kando nadong' ma msumba maonge dhako. Abedo for almost 1.5 year. Odhi ma 2 years. Adhi anyuomo nyako moro ni Rosi. Rosi ni mobedo go. Ema wan go nyaka sani. Koro e bedo na gi Rosi ni, ne ng'ato onyisa ni kik ichak ikaw dhako iter e paw thum. Koseyie bedo kamano, weye aweya obedi. To en be nok en gi dwaro mar dhi e thum no. Koro an naweya obet. Koro mbele ni achien, achako anyuomo machielo. Nikech ayudo ka partner mar thum koni ng'ama konya koro onge. Emily be koro gele kocha, ok anyal chike. Sama idwaro tich, nikech nodhi toduogo mwati together samoro. To samoro wacho ni sani to thuolo tama ng'ama dak go koyiene mondo odhi oti sani pod odagi. Koro iyudo ka tich dhi marach. Mochuna machako amanyo nyako moro manyuomo. Ni Molly nyaka tolo. Apuonje wer, mong'eyo. Koro being kaka nwabedo kode e thum ka, naneno ka en gi luor ne moko kanyo. To gi kaka ovumilia. Koro awacho ni hapana, ok onego jomoko nene atiyo gi nyargi marach. Wakaw dhiang' adhi anyuome. Obed chiega. Koherowa kaka moko anto asechopo ang'owa, nanyuomo nyaka tolo iluongo ni Molly. Koro nakwano ni an gi mon manyuomo. Gin Ang'wen. ang'wen. Ah. Eh, Dhako mokwongo yudo go nyithindo adi? Dhako mokwongo nodhi gi ich. Onyuol ka koro odhi kopek. Okwano wayudo kode nyathi achiel. Emily e dhako mar ariyo. Emily e dhako mar ariyo. En yudo kode nyithindo adi? Emily Oh, ok ang' wadhi ahinya wadhi ma Kanyo kidwa wuoye. Ah, wawuo awuoya. Koro mar adek ni be wan go gi nyithindo ang'wen. To Mar ang'wen ni Mar gi ang'wen. nyithindo ang'wen. Koro Mar wan adek gi- pod nitie. Mara Mar adek pod nitie. Mar adek nitie. Mar ang'wen be Mar nitie. ang'wen ni to be nochako kier matin nikech kaka thum achiel achiel mana nyiso ni nigi shida cha. To dong' un kode e thum. Eh, wan Iwacho ni kode un kode e thum, thum. pod wagocho thum lakini thuolo nyaka imi ng'ato matin. Lakini mar adek to nitie. Mar adek to nitie. Ma ng'ato ne omiyi advice ni kik ikaw dhako itere weche mag thum. Kasto iyudo ineno ni onge ng'ama konyi seche ma in e tich do Kamano. mar weche mag thum. Ema koro miyi ikaw mar ang'wen. Koro akawo mar ang'wen. Kasto ikete thum. Aketo thum ko. En koro oonge. Koro the same same gima notimore e mar ariyo cha Yes. oduogo timore mar ang'wen. Okay, pogruok mantie ne tin nikech macha ting'e noyudo kosebedo fame koro joma dware man gi pesa ng'eny. Mano e kaka en owuok lakini ma to ne pok obedo fame. Mok dawach ni ng'ato nogole kuoma. Nitie mana shida moro mane chandwa kode matin awacho ni hapana. Watim loso mano kende. E sama waloso ni endi iwuoyo gi Emily Nyaimbo mogik karang'o? Ah, Emily wawuoyo ga go maber sa te kata nyoro wawuoyo kata gotieno. Wagore simu onge sama wachwanyore. Be utiyo kanyakla samoro unyalo luongoru tich kanyakla? Watiyo makata kagone simu ni tich ni ka. Kok odich to biro. To kata ka onwang'o tich moro kok odich to luonga, ka ok adich to luonga to wadhi. Watite maber maonge shida moro amora. Ose osenyisi ni en oseyudo kare sani? Kare to ok onego bed ni onyiso, onego bed ni awinjo mondo ofumi kuom ji nikech to ok onyal nyiso ni oyudo kare. Ofumi gima onyiso ni noyudo ng'at moro nokende gik machalo kamano. To ok onyal bedo konyal yudo ng'ato. Lakini nyithindo to noyudo kode. Mantie kanyo. Nyakoro Ramogi ni mondo mi wakaw yueyo matin ahinya kwaduogo kaendi Isaka Makaya iluongo ni Guy One obiro miyowa kanyo endo mbaka kaka ne wer mar Guy One ni endi obiro momako piny. Kopogore gi mano bende wabiro go kode mbaka matut ahinya komakore koda wechego eko mag composition mar benga kaachiel koda gima nyalo miyo thum iye twere. Wantiere kode kaendi wago kode mbaka chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Wakaw mana yueyo matin kende waduogo bang' kinde machuok kende. Joma pingo wach ni injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Aol gi biro ni no. Kawuono ok awuog kae kok imiya sufuria cha. Kasongo gi koni imbe gi koni. Bas nyakwar Ramogi nanyisi kaendi ni kwaduogo e tielo niendi pod wadhi go mbaka kaendi koda Isaka Makaya Gaiwan wuod Jagot Kalvari aparo donge? Kamano. Erokamano ahinya. Nowacho kanyo ni kwaduogo to koro inyalo gonwa mbaka matin komakore koda wechego eko mag composition mar thum. Ibiro yudo ka samoro thoth ji penjore ni to benga iyudo ka thothne utiyo gi gita kaachiel koda bunde gi eki. Composition mare chalo nade mar mondo mi koro thum owuogi ma en gino ma samoro nyalo mako it manyalo budho ma ji hero nyaka higni mang'eny kaka mano endo mane ogolo kanyakla mar Isaka Gaiwan. Composition mar thum, jothum compose opogore opogore. Nitie joma leko thum ka nindo, nitie joma nyalo winjo thum kata ka en e gari molor mondike. Obiro mopogore kaka an thothne ayudo beat na e gari kan kadhi kamoro. Kata kadhi abedo kama cool mane kenda. Koro compose to ber abera. Ema kaka gidwa miyogo ji madwa time. Nyalo compose kata ka e leka kamano. Lakini kawo muda nilose maber. Ikuongo ilose miwinj ni oberni. Koka ichako iyudo ji moko ariyo korka ipimo negi. Koka gimedo rekebisho kuonde mane giparo ni mane iparo ni beyo ka. Koka girieyo. Gimoro ago ka mbaka gi jothumbe to thothgi ginyisa ni gileko thum. Thum kileko tileko nang'o? Donge thum kaka dang' ilek gimoro. Ipo mana ni wer moro ibiro iwero kamano wero kamano kamano. Koro kopo ni obuok e nindo gi kaka de beat cha dhi. To nyaka ichung' mindike matin mandike matin kato koro koro wenyi. Samoro inyalo leke to be ka ok ne en mari to chako kalo mana kamano. Odhi kamano. Mano biro timore kata an osetimore na matin. Kamano. Okay, sawa sawa. Koro nyaka gi sani endi inyalo nyiso ni kinde machon cha iyudo ka ne nitiere kata mana ywaruok mag jothumbe. Nyalo bedo ywaruok marach makelo kata tho, nyalo bedo ywaruok bende maber makelo gima iluongo ni healthy competition. Moro ma ng'ane nigolo gima mit, siri mane manye itimo mar mondo mi amba gole mamit machal kama. Kinde mane ugolo thum to hit, bende nirome koda samoro gimoro ma ywaruok moro manyalo bedo e kindi koda jabenga weteni? Penjo penj maber kabisa. Sama wagolo volume mar Gaiwan, Gaiwan kaka nobedo composed. Noyudo ka wan kamoro ni Nairobi Kariobangi. Koro nawuok adhi town. Kachopo namba 10 tapuonjo ka wer obiro e wiya e gari. To chanda ma nasechulo fare, diere go fare just 10 bob. Chuna malor, madhi anyiewo buk. Mandiko wendeni maringo adok nyaka Kariobangi. Ok adhi town. Maluongo Emily mapimo nikech Emily be kanasepimo ne wer to Emily ne wiye chap chap. Kaka apime kaka wer dhi to ng'iya ang'iya to wer winjo ka wer ok mit. Anyise ni los alosa gini kaka weni. Kana town ayudo koselose mosetieke. Man madeke gi mazoezi. Olose kiwango man be nakia nonyalo loso. Nikech agolo ne mana wer number 1 nyaka number 3. From 3 to akia ne en verses madhi akia ni 40 akia ni 30. Aloso within no minutes. Gi weche mamit saidi. Mama thum ma in ema ni compose. Beat kaka beat obiro no, to gi words ma mamiyo Mitiyogo. kik olalni. Kaseketo ne Noriembo nyaka oko. We. Koro kabiro ayudo ka thum mit gi weche mamit ma nakia kata ni niga e wiye to odak kode ka. Ineno. We. Koro ji compose pogore pogore. Koro kwagolo volume 1 kamwadwa chandowa mokwongo atimo mos ne family mar Juliana Uma. O princess. Mong'ere gi nying mar Princess Julie. Timo mos saidi. Ne wan kode e kanisa wa mar religion mar Jerusalem moyo kodak kono kapok onyuome nyaka onyuome gi tuore nowacho ni mathindo to gin ne gi joma dongo. Lal mare no wagoyo mos saidi. En ema ne watuomore kode matin kokiaya. Nokia totally. Koro owacho ni ang'o kwaromo kode ang'o miketo chigi wero thumbena. Ang'o miyo? Iketo chigi wero thumbena. Anyiso ni yawa princess an thumbeni ok awer. Thumbeni gi awinjo kure nikech in ema in kod ji e wiyi to ok igogi. Ang' afwenyo ni in gi thum moro manyien. Koro wayware matin. Ma chieng' moro adhi e studio. Kasedhi e studio to ne wadhi e recording. To en be ok en e area. Kowinjo ni wadhi e studio to obiro ogomo ni ok wa record. Gini nokelo ywaruok an naling' nikech an nang'eye. Ma wuon studio mochuno ni nyaka gole oko nikech ok onyal ketho ne business. Kowuok oko taluwe. Awuoyo kode. Anyise ni amin boy. In ok onego bed ni wachwanyore kodi. Koro apimo ne mos. Ok onego bed ni wachwanyore kodi kata matin nikech ikiaya kiaya hata ang'eyi. Thum ni moro amora makwalo onge. Joma nyiri gi te kimiyo gi wer magi solo. Kata ikawo mana mondo imi wer mosolo. Ka ang' osesolo ang' iwinj ka duonde chal gi duondi. Duol chal achala lakini wer to ka. Aduogo anyise ni Princess dhi ing'i ane clips. Dhi adhiya ing'i clips mane oiko Julie kata piche mantie. Idhi ing'i ane clips mane oiko Julie kama ber. Kaeto kiseng'iyo kaeto ibiduogi ane ira. Kane odhi ong'iyo otieko dwe achiel to oluonga. Ni Isaka, un ema noyiko Julie chuora nikech nokiaya. To anyise Julie kaka ineno clips no. Noyudo ka Julie nokwongo gomo ni ok ginyal iko Julie ni Julie jathum. Koro gin ok ginyal iko jothum. Koro nochuna nikech ne dierego ne koa miya dikon. Adhi akawo ng'ato ni ne pod padri motho ok en Archbishop ni Abraham Chiaji. Mane wadhigo mwaiko Julius Okunu. Koro kane odhi neno clips gi to ayudo ka koro ong'eyo nyaka koro babwa. Koro apok oluonga ni wuod Bishop dir wuodwa pod Bishop. Wuod Bishop. E mos akia. Koro wachako ng'iyo gi kanyo. Nwang'iyo saidi ma koro konena to onyisa ni Isaka chunyi chal achala gi chuny Julie chuora ndi ma kata ng'ato otimne marach to ok maki. Iya chal achala gi chuny Julius kabisa. Ang'e mamani chunye nyalo lendo koda kama. Chunye nolendo koda kabisa. Moweyo. Moweyo wechego. Mogik kama band ne bang' pogruok ka Dume band nochako pogore tuo tuka. Ma moro ochako oundo mochako pogore kendo. Koro kawa kawa patik oluonga koyudo River Road ni adwa ni mondo wati. To yudo kambi band na sechego yumba yumba. To anyiso ni adhi paro. To kar osedhi mosendiko agreement gi jo Ramogi. Gidhi e iluongo Ramogi, Ramogi night. Onge players. Apoko okawo gari, oting'o ng'ato ni Gordon Ondiek jakarachuonya ma bende lendo Ramogi ni. To ting'o ng'ato ni Musa Jakabunde, to ting'o Conjestina. Apoka gibiro ot. In wabiro omi. Anyiso ni atuo. Ituo e, wadhi thiedhi. Gikete gari gitero nyaka komrok ni dhi lemna. Koro waherore ahera. Wadhi wayudo ka jalemo be onge. Wabudho konya budho waduoka ot. Kiny bano ma kachanga changa. Koro ogona simu ni kiyie to bi mondo watim mazoezi tera odong' ndalo ariyo kenda adhi Ramogi Ride. Ase an thumbe nigo ang'eyo ma gima timo mazoezi onge. Many mana joma nyalo nyiso. Niya ing'e ting'eyo to koro onego afweny ni ing'eyo. Anyiso be fwenyo ni ing'eyo. Ang'eyo thumbe. Koro kodong' ndalo achiel to adhi. Omanyo jokongo moko kanyo. Ndalo ni go gita. Ndalo ago gita. Nachako gita mana chako. Omanyo jokongo moko kanyo. Watimo go mazoezi matin katemo siemo negi. Ne wadhi wago Ramogi night no. An e jaluo mana nie igi. Jomodong' ne jokongo, ja drum jakongo, jasolo ne jakongo ma nyaka ume, samoro aduoke rhythm, kama watiek so cha. Ka nwatieko so, nikech oyudo ka sama wadhi, jokongo ka nodeko. To kaka Ramogi night ing'e ni omiyi time mar donjo e stage. Sani oseromo, jokongo odeko koro timo training. To disco osechak ket piny manyiso ni idwa gol e stage gi rieko. To anyiso ni princess were rhythm bani weri gi jogo idhi wuok e stage ka. To en be ok odeko kwanya kwanya wer nikech achako ne wer mar Agwenge Jarapogi mar Tom Jachabera. Tom Jachabera. Koro wer wawer maonge rhythm. Bass be onge. Koro ja keyboard ni go bass kanyo to na backup gi bass mondo nyako ni ower. Watimo atima kamano mwago thum achiel mwatieko ka joka pok otieko twino gita. Sama wago thum watieko ing'e wach disco choru. Koro sama pod omoso ji yo owalo gi ji kata jogi twino. Kwatieko thum to nyisa ni Isaka ikonya. Nikech samoro fine madachula aonge go. Aonge go. Okay. Koro kanyo nomiyo chako Kanyo manokelo guonyruok matin tu, lakini nodogo losore. Nyathi odogo loso. Koro kanyo ka wae Ramogi Night to group mane owe mar adek no, nikech mbele kuro ne wakia. Aromo gi jomoko kadhi bana Ndora ni Isaka. In ema wadwa ni warie mama ni ka chwanyowa tidhi gone thum. Koro kendo achwanyogi, tapenjo achwanyo nade? Ni mama ni ing'e ni seche moko timonwa marach to ni mondo warie mar miyo joband moko oseweye to in igone thum. Tanyiso ni bwana mowala. In e band ng'ato to isewuok we ng'iyo kaka otiyo. Koro idwa nonind kech nikech koro idhi ni mondo orie, idhi fwenyo ni oboriereni. In we ng'iyo gima mama ne timo. Thum ka en ochalo bas, miidho kamilor, in lor alora we penjo jopiny modhi koni to gidhi mbele nang'o. Bas nok gichak gipenjo wach. Adok apimo ne mana min boy. Min boy nyiso ni bed abeda gi chunyno. Watiyo kode mang'eny, wadhi kode Mombasa, wadhi Siaya, waluorre kode matin nyaka koro anyiso ni amin boy, time na mar chako band nachak koro romo. Mano koro 2004. Koro time mar chako band nachako romo nikech Emily be koro paro duogo e thum. Ogolo BCD ne koro ji dware. Koro nyiso ni Isaka iweya, nyiso ni ok aweyi sama aonge tich to luonga luonga abiro konyi. Koro en be mane kaka wabedo kode, en e nyiego mane wabedo kode ka nokia. To achiel koduogo fwenyo niya, ma achiel kuom joma noyiko chuora. Notucho oluora nyaka oluora, otho ok oluora. Kwaluorre kode. Chieng' moro nago mbaka gi Emily Nyaimbo, to nonyisa ni achiel kuom jogo eko kanapenje ni ji ne confuse ni samoro en nyamin Princess. Kaluwore gi duol kata kaka ne giwer. To nonyisa ni Princess en achiel kuom jok ma ne more kabisa kochako thum. Akia ni ma be noseshare kodi? Mano to pok noshare koda ahinya. Nikech nyalo bedo ni mae ma samoro nomiyo Princess paro ni ng'ani kope. Gimomiyo, okay, nitie kaka ji dhi onya romo gi wach moro mbele ma wiye wil gi moko. Beat mane wamiyo Nyajoimbo no, thumbe mane Nyajoimbo loso, ne bor gi aila beat mane Lienda were. Wer mokwongo wera go tik tik. Nowero ni Isaka wuod gi Josi jagita ma e mbasna ti oro nyiero nyachien ne en benga miguro. Ma kana miye wer mondo wer ma to winjo ka aila benga kama ne mitne nikech nokwongo odwa nopuonje thum kowino Misiani. To nok onwang'o chance mar puonjo kowino Misiani. Koro beat mane owino Misiani go kocha ne en benga ma original mar Kolela Omore gini. Koro nomoko e wiye. Koro mondo nadare maduoge ka, okawe muda ma en nok owinj ka ni thum ne mitne. Mache mane oloso ne, mane wer moloso gi pache. Koro nyalo bedo ni bang' gocho, medo gocho, to nonyalo winjo ber thum. Nonyalo kamano, lakini dine bed ni noywaye thum. Thum mokwongo loso tik dochalo kata gi mago. Sawa sawa. Erokamano ahinya. Aneno kilero gima mit ahinya. Kata kamano, juok wachore ni ng'eny ga kata en gino endo ma very common. En gima sika penjo ga jothumbe mang'eny ahinya nikech nyaka bed ni un joma nochako thum e kindego eko, magi gik mane uneno. Po nono ni ineno gik ma kamagi, bende ineno ka gin gik ma samoro ne miyo samoro jothumbe chopo lekgi ma gidwaro. Samoro nodwaro ni mondo mi ohit, samoro odwaro ni obed gi fans mang'eny kama ogoche, kata olos pesa modhuro. Ok ang'eyo nikech ato pok adhiye matut. Mokwongo an nyaka achak go thum. Aromo gi Kolela dichiel. Kolela Mase. Kae ka wachako. To Kolela noduogo nyisowa sama ne wasetieko go thum. Nodonjo ma ne pod akia kata solo maber. To Dume nong'eye to ato nakiaye. Dume kone kodonjo to Dume owe gita. Oidho odhi yweyo nikech thumbe moko mikwa moko Kolela gi to Kolela ni ka to pani noluor go soldgi. Koro an madong' kakawo sola go an kakia ni Kolela ni ot ka. Ago solo go marach to ok adew. Ago solo go marach mok adew ma solo mar ariyo kadhi go nawer nago thum moro mar Awino Masi. Ochung' obiro oseto na masin, oseto masin to odok obet piny. Koro sama obet piny, to ng'at na gido jowi nyisa ni ing'e ni mano e Kolela Masi. Ma Kolela awinjo ka masebedo kaka thum ni maricho kama to kara ong'eya ang'eya. Bas, ok adewo. Achako kwa thum moro kanyo mar adek mar Kolela. Koro ago to aluor, koro amedo goye marach nikech koro kibaji goya ni wuon thum winjo ga marach. En be kwatieko to oluongo to wabedo piny. To onyisowa ni yadh thum maduong'. Ma en juogo thum en mazoezi. Kiloso thum nyaka otim thorough practice ma thum yud kore. Mano e yadh thum mokwongo maduong'. Koro mano ema na believe ni nyalo bedo juog thum. Mana juok mar thum. Lakini masani ba awinjo nikech an be ok anyal tamora winjo moko ni Illuminati jom ok anyal wuoyo nikech ok anyal prove. En gima kia kabisa. Lakini e kuonde migoche to waseromo gi mada chal inyalo luong ni juok. Iyudo kidonjo e stage to masin okwamo ok ti. Mago osetimore nwa nyaka Tanzania. Wadhi gi masinde wan gi George Dume no. Watimo connection mogo kionjo wadhi budho mathin. Kwaduogo chako thum ma jodich cha masin ok ti. Wanyiso ne jo kanisa ah nyinyi umechezewa. Tumechezewa nini ok wang'e to ah umechezewa. Umechezewa. Mwaduogo mokwago thum Tanzania. Joko tochulowa. Kwaduogo Nairobi. Masinde manotamore ywakwa. Kwatude mwagogo thum. Koro jogo samoro gin be gintie. Lakini koro mano mwaseneno. Mano nikech ne en asara maduong' ma dene de wachulo gharama. To jogo wacho ni nyinyi umechezewa ne gichulo chula pesa to duogo. Kwaduogo Nairobi vyombo gi ema Aya gino the same thing be ochako timore no kwan gi ng'ato ni Atumi Sifa. Saida Karoli, Emily Nyayimbo ni to gi nyako moro niluongo ni ng'acha Harriet ne ya Uganda. Jackie Akinyi ne watere launch thum mare mare wawili wawili wamependana. An wawili wawili. Nwadhi dalagi. Wadhi mwatimo setting maber. Kwasetieko, wachiemo. Kwadonjo e stage, thum odagi ywak. Vyombo to nwating'o kanta misima. Ne watemo, Tom koro kaka wuo tame koro nikech owuoyo gi dhoge umati mang'eny koro wuoyo gi dhoge niya wadhi biro gi vyombo maber wadhi goyo to jong'ad dwoke ni to kwani ibiro gi ang'o ang'o king'e ni ionge vyombo. Koro mano be waneno kowak korgi Jackie Akinyi. Waduogo mokwago thum. Thum otamore ywak to vyombo to ting'o kanta misima nyaka spare mani moro kowang' tiketo magi iketo ok nyal. Koro ng'at moro biro kanyo yudo kobedo gi nyayimbo to duong wete yien. Nyiso ni nyayimbo ok obugo thum ka. Jogi ochaji. Koro wan wawuo negi wacha wacha. Jogo ah nyaka uwuo koda maber koro wakia ni wuoyo koda maber nang'o. Sama ne gino otimore koro wachako fwenyo ni ooh. Kare ng'ato nong'eyo ni ok wadhi go thum. Awinjo kiwacho kanyo ni ne uwuotho ga George Dume malach ahinya. Ang'o mane ipuonjori kabisa kuom George Dume komakore koda weche mag thum? Gima napuonjra kuome kabisa mopogore gi thum to onge en mana offer leadership. Leadership ne mana amedo puonjra kuome matin to achako amedo moko kaka kuom moko kuom ng'ato nikech nitie kaka nodil kodwa achako compare gi mar ng'ato tariwo tang'eyo ni ere kaka dwadhi maber. En mana ni nong'ama ohero practice to practice ne ema achwera kahero. Mano e gima nahero kabisa ma en kotieko thum weche mag ng'ato mako lwet nyako pod gidhi budho noonge go. Kotieko thum neno kokawo gi to chomo achoma ot kama oninde. Watieko thum to bede mazoezi. Koro an be mano ema achwera go ni katieko thum gita ni mazoezi. Sasa gie sani endi inyalo mana nyisowa ni to bende intiere koda band, band ni iluongo nang'o to ting'o jomage? Band pod an go. Band ne iluongo ni Shuka Shuka, Extra Shuka Shuka. Sani koro en Extra Shuka Shuka. Ema ne en chakre chon. En mana en sura sura. Joma ne uchake godo ka be pod nitie kopogore gi Emily Nyaimbo? Joma ne wachake go to nitie to gitin. Joma ne wachake go sie sie to aneno ka jomodong' en mana Emily Nyaimbo no gi ng'ato ni Charlie Charlie Nywele to gi ng'ato ni mabe pod odong' madang' awachi Ouma ne gi wang'i. Mago joma chako. Joma to konyowa chako kaset to sani gionge thothgi lakini ma koro wadhi chako band to pod wan nyaka Odende Winga. Odende Waru nitie. Odende Waru mago koro joma chako nikech bang' pogruok kocha gin koro aduogo amedo gi grube. Koro wadhi kodgi mbele. Sasa ma pod ugocho kodgi nyaka sani? Gin ok wagoch kodgi nikech ng'ato nigi dwache. Samoro adwa town to en town winjo ka pod ber ni ing'e ni nyaka awuog an aweye kapod en town wadhi kamano kamano. Then jathum chalo ja mpira. Jathum chalo ja mpira ma team owinjo ka timo maber sechego ema oringo donje. Ginyalo ting'o cup. Team moro dok e lum to iwinjo konyalo hepo. Erokamano ahinya. Ka wadhi ka gima watieko, Aneno ka gima asesomo kuomi ka ni in ng'at ma wanyalo wacho ni obolore kabisa. Kendo kata mana yo ma ne irwakowa godo ka kaka isebedo kiwuoyo kodwa en bolruok maduong' ahinya. Akia ni ma osekonyi kuonde machalo nade ahinya ahinya e paw thum ni endi. E bolruok no osekonya mang'eny. Apani en chuny ma bende bed ni wadongo e kanisa no wapuonjore e kanisa. Nikech deni ok abolora, dhi yudo ka aonge lekena. Samoro iyudo ka side mirror na gi Osego. to nikech kia luwore gi gima timore ing'e ni dhako en gima ji negore ne. Tiyudo ka an gi dhako an gi thum ka to kendo iyudo ka samoro ok wan kod achiel ne dhako mane asenyuomo. Koro kok ibolori kineno kata ng'ato omako bade dhi kode ing'e ni samoro idhi golo lweny. Nyaka ang' ne toyi. Nikech ok inyal bedo ni igo ji te. Koro bolruok no osekonya e mano saidi. Okay. Yeah. Sawa sawa. Ang'eyo maber ni sani endi nitiere moko kuom wende ma samoro isegolo manyien samoro kata ne wadate ma sani intiere godo gi. Inyalo mana leronwa mana matin ni to wer mane ma sani endi isegolo ma, ma, ma dhi nyime ma digomb mondo mi ji jopiny ong'e kata ofuati. Wer tasegolo pok aketo gi official e pap to nitie moko ma pod nie process migoyo. An gi wer moro miluongo ni Jahera Rosi. Jahera Rosi. Jahera Rosi ni apuoyo kode min ot ma wadak go. Mano ipuoyo go namba 3 do? En wapuoyo go namba 3 en nyako mantie. An gi moro be ni Molena. Jahera Rosi ni to eta asebolo e YouTube kidhi tibiro yude. An gi moro ni Madam President be ni YouTube kanyo. Girito mana wad jowadgi mondo koro abi alaunch gi. Then an gi wer moro miluongo ni Adundo Mama. To gi mar ang'wen miluongo ni Molena. Bende wende nitie. Nikech ing'e ni ng'ato nyalo penji ni to anto ok an achiel kuom jogi tiwer awera tigiya giya. Koro mar ang'wen no bende nitie iluongo ni Molena. En mana ni gima timore e thum mar benga ka ok wanyal yie mondo wa change mind wa to adieri pod benga biro dok piny nikech awinjo ka ji wacho ni benga dhi duogo e form. Ere kaka odhi duogo? Ng'ama nyisi ni benga duogo e form noduogo koluwo kanye? Ka ok gitim recording, odwa luwo koluwo kanye? Gi thumbe mane osego chon go more gi kolela gini. Wapidi nya John duogo e form sani. To joma nomiele to jomoko sani koro ose retire moko ni dala. Manyiso ni nyaka watim recording manyien ka wada revive benga. Mano miyo Ohangla dhi mbele nikech gin gitimo recording okinyi godhiambo, okinyi godhiambo, okinyi godhiambo. Koro nikech ogore mang'eny e studio samoro ng'ato achiel ogo mana mar achiel, mar achiel. Koro odhi e it ji mang'eny. Lakini benga onge ng'ama record. Tiwacho ni ka ok inyal goyogi, riwri kodgi. If you can't beat them, join them. Mano samoro anyalo join them. Erokamano ahinya. Aneno inyalo join Ohangla. Yeah, onge rach nikech thum en thum wan ema waketo wichkuot mang'eny. Thum en thum, thum onge answer. Ma sani kiketo Sani aneno ka kata mana Prince Indah chako kelo gita e Ohangla. Thum onge answer. Koro chieng' moro nodwar jagita. Kamano, rwako kacha. Franco ne en ng'ama ne go thum mos, rumba ne mos saidi, lakini kane beat moro biro mar kaskas nodonje. Nodonje. Mogoyo ma kiwinjo Mario mane onuoyo ringo lawo joka. Koro gino kamano nyaka jowa gi be change mind gi. Kwa hivyo imbe samoro dipo ka ji pacha ni kanyo. Idonje e Ohangla. Ok adwa donje, lakini dwa ni kidhi tidhiye gi rieko. Nitie gima ne kakawo ma, takawo ma ma tariwgi. Ang'e ni to wuok gima chal nade. Okay. Jathum nyaka ibed ng'ama timo research. Erokamano. Apani mano wachni mogik ma bende otegno kabisa, ma koro niendi terwa ka gima koro wadhi e giko mogik kabisa. Ne nitiere tudruok moro amora ma in godo gi Prince Kasam? Nikech ji ne paro ni samoro ma owadgi Prince Kasam, rwakruok ni, lielo hairstyle. Prince Kasam tudruok mane wan go no jathum. To an be jathum. To stenda mar liedo ni nachake mana gi skul. Be mago ema nomiyo okel riemba ne timbe na richo. Riemba rumo mana kode ka en bolielo kaka liedo no. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Isaka Makaya. Aparo ni gi e kinde ni endi watieko. Ka nitiere gimoro ma omakore koda wer moro ma digomb mondo mi ionj ne ji mana matin to tina gi kamera cha. Mar mondo mi ginene ionj aonja iye. Obed Molena kata mana Rosi. Kata mana manugoyo kinde machien cha. Anyalo onjo. Wer manyalo onjo sani ma kidhi YouTube to idhi YouTube to idhi yudo. En wer mar Makaya loso kasungo nyar ber. Jopiny winja kalando ng'iyowa. Ochope chunya naful kaka in. Rosi wangu nyathi morita. E Rosi, e Rosi. Nyathi jokindu tahero chutho. Wewe. Mano ma koro sani orito jangolo. Mano morito jangolo. Erokamano ahinya Isaka. Wayudo ka jagolo lil. Kuyudo ka jangolo ler. Wayudo ka jangolo lisore kabisa. Erokamano. Asante sana. Nyasaye ogwedhi, wadwoko erokamano. Kendo aparo ni miyowa mbaka maber ahinya mochiwo puonj. To koda sigana ma samoro ji ne ok ong'eyo e wiyi, donge? Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi gi kanyo bende makoro wawache ni en e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbewa. Kokalo e Ramogi TV ne wan koda Isaka Makaya, Guy One. Mar mondo mi ochiwonwa mbaka ne kanyo endo matut ahinya koda sigande. Lo producer mara Alex Obado, jopicha kamoting'o Ankule, mano iluongo ni General, kaachiel koda Commander himself Mauritius Oduor, kanyakla koda pilot marwa ma bende wuotho kodwa iluongo kanyo ni Ken Wuod Nyakach. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, Oritu Masani. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando miyowa. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando miyowa. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando miyowa. Makaya loso kasungo nyar ber, jopiny winja kalando miyowa. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Ochope chunya naful kaka in, Rosi wangu nyathi morita. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Erosi, Erosi, nyathi jokindu tahero chutho. Uka mtoto wa nyumbani. Jobia denda ni saka gaiwa, samagi miela kaweru beni. Jobia denda ni saka gaiwa, samagi miela kaweru beni. En morna kawacha diera, wa ukweli na yero nyabe. En morna kawacha diera, wa ukweli na yero nyabe. Erosi, Erosi, nyathi jo